Obedo ga matek, seche moko bedo matek nikech gimolal sana sana kaka wan kaponi wadonjo ga e ot. Kwa donjo e ot, gimolal en ga ni gik mwabiro godo waketo gande oko e dhodi ma kwa wuok to nego bedni wang'iyo ga, wateng'o gande gigewa mondo waket kanyo, lakini samolal iyudo kibedo gi buok nikech ing'eni client ma in godo kawuono biro miyi referral. Koro kichwanye kawuono kata kikosone kawuono, wiyi ok wil. wiyi ok bi wil, to be ok dokon osiepe moro ni Victory Movers nitiere ka nyalo konyi dar. Koro ka en gima inyalo chul, biro chuni ni i negotiate gi client kone ni adier osetimore, nikech seche moko ionge gi rieko kumodhiye, ikone kone osetimore. En communication makare kindi gi client, ikone otimore, ka en pesa makama minyalo chulo. Some clients be ber, obokoni ni gini nyicha ng'iewe pesa makama, lakini nikech koro onge to kumodhiye bok wang'eyo, abo wenigo. Lakini ka en mochuno ni nyaka ichul, idok mana ofukuni mondo mi ichule. Kamano. Ere ber dok piny miyie chulo? Ang'eyo ni achiel kuom ote mana yudo kane gineno kwa keto posta wacho ni chieng' no rawere odonjo kanyo gi wich miwene gikuong gibilo gimoro mondi, bok gidwa winjo, gin gidwa tiyo. Odno kende gikuong gidonje gi chuodho, kaka ne koth ochwe odonjo kaped no weko lil. Ting'eni ne client bok dwa chulo stipend moro mar cleaning ma Bolivar nyiso wacha. Yes. Odwa ni gigene kaka ne lero chopne kaka ne lero. Yes. To donjo kanyo gi wich rach, nokelo tabu moluong polise. No nyisa kamano. Koro ere gima bolruok konyo e gik makama? Od ng'ato, ute ji gin gik ma personal, en kuma very sacred. Iyudo ka ng'ato kose chandore odiochieng' wan godo nodok ot to yweyo. Miyo en kuma kidonjo, ng'ato to nyisa ute gi chalo kanisa. Odonjo to en nyagi kuonde molame, hiti donjo kanye dhi nyono gi chuodho. Nyisa ni to ere kaki handle od ng'ato, to ere ber bedo gi bolruok gi mbola kidonjo e od ng'ato? Erokamano. Bedo gi tur, analuonge ni tur. Tur konyo makate bed mana ni ing'eni ji odak mopogore opogore. Ng'ato nyalo bedo, client nyalo bedo no mi tich kawuono to en gi gik ma embe chande, ma inyalo chopo kanyo kendo iyudo ka kendo pache ni mabor kabisa. Koro sami bolori kiwuoyo kode makare, to yot mondo mi utudru mayom. Oneno ka in kode machiegni. Donje e ot, wan chutho kwa donjo ga e ot nikech jok motiyo go are professionals. En gima wabet ga pile kwa wacho, wawinjore ga ni ot onego wadonje kama. Kiyudo kata na ng'ato koketo matne, the first thing wan mwatimo ga ni ibo gonyo wuoche ni e dhot, idonje e ot, then uban matno mondo mi kik matno lil. Seche moko matno koka nyoluok nyoro to kete, so wabo donjo to wabo bano matni no. Then nitiere ot makidonje kata ini buok udi gi gilich gi tijni miyo wadonje udi makata na moko ok dipar ni nyalo donje. So kidonjo tibuok, tibo yudo ka seche moko client osefwenyo ni buok, to ene mokoni ni ka wek buok. Ang'o mabuogi? Gima buogi ni do ing'eni luwore gi kamiaye. Idonjo kama nok i expert. Yes, asedhi kamoro makadonjo to okay, mostly yodwa wil gi tich. Yeah, mostly joge ga dhi go gande tich, kata be ni wan gi tije mang'eny, bo yudo ka ringa dhiga, bo dhiga kanyo sami chako tich mondo mi ang'i kaka gichako, koka chaka ringa dhi kendo kama chielo. Koro an ga mostly a ground, to ka ne wuon tich osebuoga, nikech idonjo to yudo ka kata na arrangement mar ode, environment no ling, iyudo ka nyithindo nitie to kding'e ni nyathini e yodno. Kasto un tudwa donjo kuwake. Yes, kata ni bolo box kanyeri chicha ni timo the wrong thing. Yeah, so kwa donjo gade to wadwaga ni wabedo composed because we are professionals. Yeah. Erokamano, Evelyn aneno kinyero chal kanyo. Wuonwa matin in bende ang'e ni utegi isedonjo.